anyalo mana wacho ni wan gi kuyo makende kuom lalo memba marwa Ndogo manye wawuothogo e yo maber. An anyalo mana kwayo jothumbe ni mondo iyie ibed e riwruok kama jowadu nitie mondo chieng' moro omiwa tich mayot. Anyalo paro kaniko min Ndogo ne wabiro kaka jolona. Gimago mad Nyasaye ket chuny Ndogo kamokwe. Amoso uno kwe kendo. An machung' kae ni iluonga ni Alusi Tibim. I represent Nairobi County. Yes, amoso uno kwe kendo. Amoso uno kwe kendo. An iluonga ni Lady Vida Dombichi. Dogo watiyogo. Amoso uno kwe. An machung' kani iluonga ni Judy Nyakindu. Gisanton Homa Bay. Fred Nyandiko, Freddy Jakadongo, and member. Jekto Namburo, Uda Jigo, member. Happy Sabbath. Happy day. Lawi Jakabonyo, member. Yes, amoso nokwe. Iluonga Koli Wodugenya, kata Koli personnel. I represent Mombasa team. Amoso uduto, an Vera Nyakwar Gabi, Nyakwar Omolo Gabi manowero lifetime cha. Habe jathum ma osiepna kendo nohera. Nyathi ma onge wach mang'eny. En wuoyo matin. Sana. Odhi to kodhi e sane. Lakini Nyasaye kayo gimohero. Donge. Kata in kidhi kayo e puodho, bel man go chongo kika. Ikaw mana maler. Donga rieri. Heroru kamano. Ndogo jara no nigi gimiluongo ni future, bright future. Winjo nyathino ni sasa kana ndala waromo katatu kod yaga kacha to kamamano Nyisa nyathiwa unang'eno usewuotho pawoni. Nyisa achiel ariyo man bende nimi e pawoni kaka isebedo. To mayowa jathum malich. Gima wanyatimo onge. Wadwoko ma Nyasaye erokamano. Oket chuny Ndogo kamokwe. Modo wawene Nyasaye anyingi iluongo ni Tieno Simon anja gimia marando kaka to edala gimoro kambi mama maduong' onyuom e gweng' kaka dala duong' kadaka mama na maduong' onyuom kanyo kata sani ng'eni mama na nie iye ka Sumala ere nyako marito da Nanya kocha chiel kendo yuoro Ndogo jara Amilero Kamano usu jothum poleni sana jothum lit onge gimonya timo kono Nyinga Benado Mondi ajaseme kadinga nying mong'ere no Chinjo Jara Garo Ywaya Last ambassador. Yes. Chinjo. Mondo jatende. Chinjo en single.
Halo. Nyinga iluonga ni Evans Owino Ochieng. An jagem ka. Awuok ka, Mlonda ka. Nyinga mong'ere mar thum iluonga ni Owino Festival. Ng'eny jothum ong'eyo na jalego, awen na jalego. Doge manong'eyo na jagem. En ema koro tho, oweya malit. Ka gima nyawacho onge, onindi gi kwe. Yes, hello. Ulinadi. Iluonga ni Vitalis Oluor. Nyinga mong'ere. Mano nying mar ID to mar kipande iluongo na Piti Jacob. Nyiri chamo fea. Mano se chamo fea. Kuro maya. Yeah. Mokwongo ago ni asero kamano mochano chenro ni wuono no mabor jowadwa jogo nopa mabor ngiro kama okay ana majo sirikal to nyinga en Federico Mondi Indere kamano ge nyinga maber ni kwasetieko to wabet aput sama wasebet aput to nitie kaka watime itime koso ok time kanyiso jothum ma iluongo ni Lawi osiepna wan ma wan gi dogo dala Kadongo dogo nyoni mwalo sani koro duoknwago ka Ongili jagem dogo jagem kose dogo to jara to jogem wahero ga kwe sawa sawa koro wan wagomo gik dogo maber to bang'e tamno wago mbaka kucha nawuonyo gemo ngila subie banjo amno wayudre time Emily Nyaimbo. Hello. You want to be Ayo mama, ayo leleo, ayo mama, ayo leleo. Iya kone jogemos, kuyo kauro ira manuga ina represent Limpopo, Mamili Fela. Momi adoko nuero kamano ko nyasi mutimre ko uno mondo wagwa ko nyawadwa mondo dhigi kwe. Nene moluonga Musa Juma. Aya. Okay. Jogemre peuno. Ananan kokonaya. Jekonaya Onduru. Sauti ya dhahabu.
mbole. Adwa tini kagiyoma mekoro. Mwenye kipenzi rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule tukiwa watoto ulikuwa mpole. Tena mwenye adabu msichana mwerevu kila mara ushindi sefana za urembo zinaendea kote ukipita ni wisa. Anajeko naye oyo Oduru Awundo Mabei County Kamwani wa sub county kanye manoponya Kiswahili Ndongo jaraha nende chama mara Marluna Kataluo Nyanza Artist Association Manu winyo kwa chonio kaotinu marinya tema nie form 3 ya ka form 4 Okami wacho mang'eny mokalo kanyo jothum wadonjure riwruoge jopiny miwauru support dong kamano jolendo umbe miwauru support ka okundi koro kwan kama wantiene Nyasaye madugwedhu to madorit waromo duto ka wangima Ichwe Redija Kadongo be yudo ka seche moko thum mokinya poko wacho ne oagile mati ka in fan mandongi mowinjo mano mangiso ni nokawa kaka brother ne en kaka wadwa Sam Jabondo ni emomiyo ang'e Ndogo Jara onge gimoro amora mabiro wacho kuom osiepena en mana ne awacho ni Nyasaye mad ket chunye kama okwe johera mag Ndogo Jara ne nigi famili ne unya parogi e yor lamo kata e yor support moro amora e band ne notho nowe joge moko motiyogo matin jogego kaka wan jothumbe akwakwani ka chance nyayudore e band moro amora to kaw achiel ubedgo e bandu nikech ka wariambo kani wabochungo band Ndogo to wariambo but ka wakaw vijende moluongo achiel wandike bandwa to wakonyo bandno nikech band mar Ndogo an nohera koro band na emochako nying band ne be mangiso ni king'e nying band Ndogo mane nying band Fredija Kadongo wan band adi wan band achiel Adufama na malamo rengema Agenge mami Ifama na malamo rengema Uwashone Usikane Yay Era kwa empea Uwakane kaderno Utidemi kwa modana Nyasaye malimenu Nyasaye maliket chunye Ndogo Jara kama okwe Sam Jabondo ka in gi wach tinya wacho wi osiepwa Omosuno kweuru Aila ok dwa wach weche mang'eny kuom nikech ing'e an aromo kode 2010 an ema puonje keyboard an ema puonje aja koro kata nawach kuom Aila ng'eny ma kata kawacho sani to nyaka ki Mit kachako,